ne gine we also gine, we try as much as possible also to have most of these schools mondo onwang' buses. Ting'eni bus ni ok en ma chon, ing'e chon en ni school an go bus just for en koro mano nyiso ni koro school en school magine. Malich. Malich. Imiyo nyadhi pride moro moro ni gine. But ing'eyo bus ni, to me bus ni, apart from nyiso ni cha school fulani ni kod bus, Rang'ala Girls ni kod bus, en ni gine gi awa gine en pachwa wuon en kan sama school gine wamiyo bus to miyo nyaka school tich mayot, the students and even the teachers can't take these education trips. Yes, to koro ginwang'o ka yot ngi than hiring a bus from elsewhere, tikawo nyithindo titero for the trips mege somo gi ineno. To apart from mano bende community bende ing'e ni bende konyore. Ka bus bed machiegni to be ka nitie need, maybe jogweng' dwaro tiyo kodo to bende ginyalo hire it at a fair rate ineno. So buses bonyo school ma bende Ugunja an gadiera. Ichano adi? Nyocha kata pok adhi gine gi apango mar dhi gine hand give officially now the buses go. Nyocha nyiewo each and every ward, nyocha nyiewo bus. Koro Sidindi nyocha nyiewo ne Budhiero, nyocha miyo Mudhiero bus, Mudhiero Secondary School. Kibiro Ugunja ward, nyocha miyo Ngunya Secondary School bus. To kidhi Sigomre, nyocha miyo Tingari bende bus ma nyocha ka. Then sama lose ni bende skundwa mwageno ahinya miluongo ni St Francis Angara Girls High School bende bencho wamiyo bus, ento koro miyo bus maduong' ahinya. Ng'en population mar Angala Girls duong'. Yes, to gisebedo mana gi buses ariyo, I think, machon ahinya, mane machon ka mane chalo mkati. Mkati, eh. Mkati ka, then kod moro ma Isuzu moro kanyo. Koro nyocha gisebedo ka gi approach the office mondo watemie mondo watim nadi because of the population. Iyudo ka seche moko bati in a class, eh? Rangala Girls kanyo iyudo kata matimo kata ne geography, for example, there are over two buses kidwa tero trips, no? Get trip. Kata na four buses mana joma timo nadi, joma timo unit achiel. Yes, koro they approached us and we are in agreement. Ncha wasenyaka timo tendering mine. Very soon wadhi medo Rangala Girls a 67 seater a bus. Mondo okonywa, okony gi wach mar gine mege somo kamano. Mjumbe, ni wacho ni e CDF ka nitiere weche ariyo madongo. Achiel en wach mar somo, Somo, ma bende wasewuoye ahinya. Mar ariyo en weche mag arita kata security. Thuolo ma apani juma achiel mokalo, report nyocha wayudo ka ni nitiere achiel kuom jorito manyicho nonego Ugunja. Achiel kuom jogo marito dukni miuse mwandu, gik machalo kama goyo ohala.